Let's open big doors and small ones. KCB ni yetu. KCB is mine. KCB ni yangu. KCB ni yetu. Kwa majina naitwa Oscar Omondi, mimi ni engineer wa kutengeneza magari. Shabiki nilisikia katika radio na pia kwa mtandao wa kijamii. Niliposikia shindano ya jackpot niliamua kwanza. Nimekuwa nikipata 9, saa zingine 10, lakini huwa sikufi moyo. Kwa bahati mzuri nikapigiwa simu kwamba mimi ni mshindi wa bonus. Mara ya kwanza sikuamini, venye nilielezewa, niliambiana mpaka nione message ndio nitaamini. Naweza ambia kila mtu hapo nje, marafiki wangu popote walipo, wacheze Shabiki, watakuwa washindi. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. I'm telling you guys, this new Showmax app is on some next level business. Oh, it's mad. I know, man. All Premier League games live. 308 games on my phone. Good quality. Outstanding. And you can even adjust your data settings. Let's say you're somewhere where the network isn't so good, or you're using data bundles. Bro, you can pause, rewind, and press play. So, bro, if you missed a game at the beginning, you can still watch it from the start as long as you tune into that game before it ends. 500 bob a month. How many beers are those? It depends with what you're drinking. Shika the new Showmax app today and get every Premier League game live on your phone for just 500 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. The recent floods have devastated communities across Kenya. Families have been left homeless and stranded, some forced to seek refuge in public primary schools with no food or shelter. Their lives turned upside down. But there's hope in the strength of numbers. Kenyans of goodwill are coming together to donate and help families affected by the floods rebuild their lives. Every donation, big or small, will make a difference. Let's come together and help a Kenyan rebuild their life. To donate, dial *802#, then select option 2 for the Kenya Flood Funds Drive, then input the amount you wish to donate to assist floods victims or visit saidika.co.ke. Your donation will go towards helping families affected by floods. Tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Naweka ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Nakusote. Kain jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor. Non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Nonane ka yudo receipt mari e simbi. Kama sira ujuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Receipt mari kata digital receipt eneno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth.
Arwa kichenori mar migago nyakoro mgajuang tarik en prayo kodario dueno mar abich ganario prayo kodangwen en sabiria wange waikoni mathoth kore koda libi majatan piny Kenya William Ruto e piny mar Amerika kaito bende ang'o menyi mago matimore gwengewa mathurka to mokwongo magetho ndweche. Japuonjre moro mar ECDE sub-county Makaloleni e county ma Kilifi owito ngimane tok mabati wuok e tado mar ot kendo nege kalore kod futo mapek mar yamo mane otimore kadho wadh nam Chumbi. Skunde abiriyo e gwenge ma Mertie county ma Isiolo pod olor kalore ni pio ula no ywerogi tok aora e waso nyiro pong' kendo ng'ok. Kwan mag punde pacho ka koro dok piny nikech medruok e tim mar jopiny yang'o punda mondo mi giyud ring'o kod pien. Machiegni nyakoro mgajuang chenro ni mar migago be thuolo mar go kodwa mbaka wantiere lai mar ote machokari adek ochanono ka bende inyalo yudowa achiel kachiel mbuyo mag tudruok kama oting'o Facebook live kachiel gi YouTube live Ramogi TV Kenya. Machiegni nyinga Lydia Okeyo. Jatend piny Kenya William Ruto jiwo johala mag pinje maoko mondo mi oti maber gi winjruok mosebet e kind piny Kenya kod piny mar Amerika kuom higni 60 sani. Kolose twak mano ogolo na jotend kambi mar Fortune e boma Atlanta, Georgia. Ruto yango ni nueng'o biro bedo maber ahinya to ohala mag teko, udi, gik moko mag pur kod tiyo gi yore mag mbui. Ma en winjruok motenre kod kido ma pinje ariyogo osebedo godo kata kaka demokrasia kod thuolo mar timo ohala. Biggest challenge is they're a long way away from America, right? Latin America is closer, Europe is closer, Asia is closer. I mean, it's a 25-hour trip of the president. East Asia, BPO, business process outsourcing, call center. They've got an abundance of talent, college-educated engineering talent that's looking for really... Kenya has done very well attracting venture capital to startups, but it continues to fall below its full potential in promoting foreign direct investment. We worked together last year to reform laws that previously discouraged foreign direct investment in tech and business process outsourcing. But Kenya is also going to make similar reforms to encourage foreign direct investment in energy, mining, and green manufacturing. On taxes, Kenya must have a consistent and transparent and fairly administered national tax policy to attract and retain foreign direct investment. Our focus is on transformative and inclusive growth, anchored by invigorated productivity at the bottom of the economic pyramid and driven by strategic investment in key sectors in our universal healthcare space, our food security expansion program, our agro-processing, affordable housing, the micro, small, and medium enterprise space, and of course, our digital infrastructure. We are committed to attracting significant foreign direct investment by creating a stable, transparent, and predictable business environment. Jota chenro mag weche mag somo e gwenge ma Mertie county ma Isiolo setimo ikruok mar neno ni jopuonjre ma somo e skunde abiriyo mane piolo ywero tok aora ma waso nyiro pong' ojot e skunde mamoko. Skunde mane midhiero yudo gin kaka skund primar kod sekondar ma Masi, skund primar ma sekondar ma Nyeri ma Khalifa, skunde primar mag Gamashu, Hamza kod Mlanda Nur. Nyaka sani chenro mag somo e skunde gi orochore kendo migawo mar somo osechiwo chike ne skunde mamoko ma pod ni e yo makare mondo mi oket kaachiel jopuonjre mawuok e skunde moko gi mekgi kaka yo mar geto alwora makare mar somo. Kaluwore gi director mar somo e gwenge ma Mertie, Ismail Hulka, kuonde konyruok moywer gi pi oula e skunde mamoko kendo hapis mare oseketo chenro mane ni jopuonjre otiyo gi kuondego mag timo lereo makare. I've already submerged, they have sunk. Some semi-permanent classes have also submerged, and temporary classes have been already destroyed. Even the offices, they have flooded with water. So by now, the school is totally affected. And you know, an institution cannot operate without latrines. We have liaised with our neighboring schools within this town to accommodate the affected schools. At least
this one should be treated as a first aid. So they have assisted. That's very good. When it's come to other schools that you have mentioned, like Khalifa Boys, where the head teacher have just spoken, Merti Muslim Primary, and Gamacho, and then Munanda Nur, the sanitations have been swept away. That is why we have them there. Apart from Khalifa, the rest they are in school, but they are using the facilities of the nearby institution like a mosque. For Merti Muslim, they are using for Jamia Mosque. For Gamacho, they are using the facilities of Umar al-Faruq Mosque because they are just in the neighborhood. We requested them to help us for time being till we are appealing to the stakeholders to put those in place. Yore mag somo bet gi rochruok e ndalo mar ariyo e skund Busia Hills Academy e boma Busia bang' kor klese adek ruombore e piny ka attend skundno biwo seyo ne jaket mwandu moro ma ochako gedo mar rofa e bath skundno. Kalore kod jota chenro mar somo e skundno mantiere kod kwan nyithindo maloyo 250, Daniel Ouma olero ni gedo mar rofa no kelo yomlo e kor klese kendo kelo lal mathoth makoro chunogi mondo mi giket jopuonjre klese modong' mag somo. Jonyuol bende onyiso luoro margi ka giwacho ni ponono ni lwar mar rofa no dine timre odiochieng' to dine okelo lal mar ngima ka koro gise apisa mochung' ne gedo e kaunti wa Busia kuom koso winjo ywak gi e samo winjore. Jalup Commissioner e kaunti no David Chaka wacho ni gisechako timo nonro kendo golo chik machungo gedo makamago ka osingo ne jogo duto ma ibiro yud gi ketho ibo kaunegi okang' mowinjore mar chik. Shule imejengwa hapa karibu na mimi. Mimi ndo next of kin ya hii shule. Mimi ndo jirani ya shule. Tumeshikana na ukuta kabisa. Hata jana usiku vile ile poromoko ya kuanza ilifanya baba. Mimi ndo kushtuka kusikia. Tukasema nini imefanyika. Sasa mimi nilidhani hata ni mtu alipana mabati kutoka. Nimedhani ni kitu kubwa ilifanya mpaka hata tulishtuka tukatoka na watoto yote nje. Mpaka majirani hata next. Iliporomoka kwa sababu sehemu ya foundation ilikuwa interfered na yule anayejenga jirani yangu hapo kando. Madrasa ambayo yameharibika ni 3 na wanafunzi ambao wameathirika ni grade 1, lakini tuna alternative kwa hivi sasa wameingia class wametulia. We thank the school has got additional facilities, so right away now the children affected in the grade 1, grade 3 and 5 have been settled in another class. So learning is going on. The proprietor of the school raised the issue with some government officers. No action was taken. This is a serious case of omission on the side of those officers who did not act in time to stop this, which could have been avoided. And I'm calling upon the police to move with the speed and investigate the issue. Jofwambo gi keyo ma Kakamega nobago ng'anyo nyaka tesendo bila ma Kakamega ka gikwedo gima giwacho ni apisas ma kaunti donjore kod tijegi kendo buogo ngimagi. Wacho ni jofwambo mar Gazette kata jafwambo mar Gazette mar People's Daily Douglas Dindi nolimo apis mar apisa maduong' mar weche thieth e kaunti no David Alila mar nono wach nok mag geche mating'o jotuo kanyo ema noriembe kendo ne obuog ngimane. Jofwambo go kotene kod jakoma Kakamega Media Welfare Hilton Otenyo ne ong'anyo nyaka apis jalup komanda mar obila Benson Makori manosingo luwo kesno kendo okawo okang' ne apisa go. To kata kamano apisa mar kaunti kaloso kodwa yorsi mokwedo weche go riwruoge mochung' ne jofwambo moting'o MCK, KUJ, KCA okwedo mokalo tim makamano. Ranting at me. He never gave me time. It is like he was aware of what I wanted to ask. Because I heard him mention, you are coming here for the ambulance again, ambulance story. So he ranted at me. He questioned me if I was even aware that he was a political appointee of the governor of Kakamega. And so if I was there to justify that there was some negligence in the government, those are all that stuff. I kept my cool, but then he told me, if you are man enough, you publish that story. We shall meet with you in the streets. Do you know me? I'm capable of killing. I'll kill you. By tomorrow, we want to see action happening. We want to see the chief officer being called to record a statement to that effect.
We want to see police swinging into action and delivering justice to us. Because this is not the first time we are facing this. We are coming out because it has become a normal occurrence. Kod mga jwang kwan mag punde pacho kae koro dok piny nikech medruok e tim mar jopiny yango punda mondo mi giyud ring'o kod pien. Kalore kod kwan mar duol mar KNBS mar higa 2019, kwan mag punda nodok piny e thuolo mar higni 10 kowuok e punda maromo milion 1.8 e higa mar 2009 nyaka milion 1.1 e higa mar 2019. Joyce Oduor nigi ler. E gweng'ni ma en Karau, Kajiado East, wakeni gi obede grube ka gilero kendo pako kaka punda magin godo osebedo ka konyogi. Oganda dhot Jo-Masai kinde mang'eny ong'ere kaka jopith mag dhok, diel kod rombe. Kata kamano, sani koro gidonje pith mar punda manyalo konyogi e ting'o zigo maggi. Gwenge gi thothne nitiere nok mar pi, to kuom mano punda konyogi e ting'o pi. Nahimiza vikundi vyote huku Kajiado County, haswa wanaokuwa na punda, mtunze punda daima. Mhakikishe punda amekunywa maji vizuri, amekula chakula, nyasi, na pia mnaweza mpatia chakula ingine ambayo itampatia nguvu, na anapobeba maji msimbebeshe mitungi ya maji nyingi. Kabla hii pana ijachimbwa hapa, tulikuwa tunachota maji Makueni, na pikipiki akiendea maji Makueni akifikisha hapa tunalipa shilingi 100. So wakati tulikuja tukalisha punda, maisha ikawa si ngumu, kwa sababu mimi nikitoka, ingawaje nitaenda mchana mzima, lakini sitatumia hiyo pesa mingi. Ninaenda na punda wangu na jioni nitarudi na maji angalau nikae siku 2. Thoth minegi kawuono kelo punda gi kae mondo thiedhgi kendo giyud puonj makare ewi kaka ginyalo rito punda. Jolony e weche mag jamni kod jogo makedo ne ratiro mar punda wacho ni kata obedo ni sirikal nokumo yango punda, jomoko podi yango punda kendo uso ringe ne jopenya. Tuko na habari ya kuwa punda wanauzwa, saa nyingine wanachinjiwa kwa msitu, na hiyo ni hatia, kwa sababu uchinjaji wa punda na uuzaji wa nyama ya punda ni haramu katika nchi yetu. Watimo thieth manono kuom pundni, wamiyo punda yadh njokni, wamiyo punda yadh okuodo, kendo waluoko adhola. Mago matuo bende wathiedho. Tim maundu mar yango punda mane sirikal okumo thothne timore gwenge ma Kajiado, Nakuru, Kiambu kod Naivasha, kama jopiny geto yudo pien punda magilieko ni chiro mare nitiere piny China. To waseneno ni punda osebedo kiyango e piny ka kitero e piny ma China. Imiyo kawuono wacho e theme marwa ni preserving donkey species in Africa. Eni wanyalo timang'o nyaka mondo jamni ma punda ni kik tieke, kik orum. Emomiyo kawuono waimiza mondo jiduto otem rito pundegi. Jopiny koro nyis mondo beda kicha kendo chiw arita maber ne punda maggi. Joyce Oduor, Ramogi TV. Dakika na 14 bang' saa 7 mar odiechieng' chenro en migago edo kawano kuom medo kete mana ka Ramogi TV. Sara Singa wacho ni NTA Wang'neno West Kanyamkago osedonjo kendo mora ahinya gi chenro mar migago. Fibio Lielo wacho ni NTA kodwa ka NTA kamoro ningo mongo kata beneno kanyo mwalimu Joseph Oyo kawuok e gwengo Magwasi openjo Uganda jo Kenya ne kare punda be ichamo, to pien punda itimo godang'o. Wacho ni owinjo kianyo ng'ato ni onge tich ka pien punda, kare pien punda ne nitie gimitimo godo. Mwalimu nitiere tije, nyalo Google. Wacho ni dhi e yor mbui kachi nyalo yudo gik mitime godo. Richard Ogola ni kachi wacho ni intie muche. Kado Kevin Oruto wacho ni entiere kodwa ka entie Kotieno area. Eno ote mar Martha Odhiambo. Martha wacho ni en Eldoret. Wacho kanyo ni wamenyone gi weche matimore piny omiyo gimora ahinya gi chenro mar migago. Rosie Rosette wacho ni entie choka kato kijana Ian wacho ni owuok Siaya. Choka no siro jatelo e limbe mare e piny mar Amerika. Wayo matin man migago tikidhi mabor.
Escape to the beach and enjoy amazing discounts at the luxurious Ocean Beach Resort and Spa Malindi, courtesy of View Travel. Book with View Travel and enjoy 3 days at Ocean Beach Resort and Spa for only 43,000 Kenya shillings when you take the scenic SGR route, or opt for the flight option for only 52,000 Kenya shillings. Whichever you choose, prepare to be pampered. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 to book your dream beach vacation at Ocean Beach Resort now. View Travel. Dream, explore, discover. Make the most out of the rains by storing water with PowerTank. PowerTanks are crafted from food-grade polyethylene, UV stabilized and double-layered for unparalleled durability. PowerTanks are backed by a 10-year limited warranty with an expected lifespan of over 30 years plus. We offer free nationwide delivery. Buy online or call 0779 000 000 to get your PowerTank. Feel and chill with PowerTank. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. Dial *811 *495# to get Our Father. Asewacho nyathini toko winja to sani oseguro tiende dalani. In a world where faith, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Wakolo pach jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowani ne uru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba yumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Sitima en e adundo magoyo remo mar riembo dongruok mar piny. To bende Uganda yudo sitima kaka dwarore. To be in kod nyalo mar chulo nengo sitima. Kuku mar wach biro ni chieng' tich ang'wen ka wang'iyo chal sitima e Kenya. Kuku mar wach koriwore gi Kenya Power mane bwo migawo mar teko kod modhi. Machiegni kendo nyakwar mga jwang' chenro en migago wadhi mbele gi miweche manyien. Jodak e boma ma Homa Bay koro nitiere kod luoro mar gamo tuoche mag nyaldiema gi tuoche ma ikelo gi pi ma ochido kaluwore gi nok mar pi ma sani okwako bomano. Nyaka ne kambi ma ochung' ne keyo stima Kenya Power ng'ad stima e dag pi ma bomano nikech gowi mar milion 19 ma gibandho sirikand kaunti ma Homa Bay. Jafwambo marwa Alia Beach ngiler koya e kaunti ma Homa Bay.
Kwako boma ma Homa Bay kinde ka kinde kendo jopiny modak e boma ni kosebedo ka yudo pi maler seche te kata odoko ni boma ni machiegni kod nam Lolwe. Sani koro dwe achiel ka jogo modak e kuonde ma opogore e boma ma Homa Bay ni kod pek mar yudo pi maler nikech onge mar pi nyaka ne kambi ma ochune ke oteko stima Kenya Power ng'ad stima e dag pi manitie e boma ni e wi gowi mar milion 19 ma koro gibandho sirikand kaunti. Apaya ni manitie kar dak Mashauri Yako mene ogudore ka gitung'o pi moro ma ochido ma bende ok ging'eyo kama wuoke ema giting'o ka gidhi e utegi kendo giwacho ni chunogi mondo giti kod pigno nikech onge mar pi maler e boma ni. Wasebedo gi problem mar pi onge, watiyo gi pige molil ema waluoko go to ema wamodho. Kwama sirikal ni oginenwa pi ogonwa pi maler koro ene mwatuome koro kwayudo pi ma fresh Mbugrachia koro ene mwakane koro mano kwatigodo koro ma fresh no waketo kaka mar modho, waketo kaka mar tedo, ene mwatedo kode koro ma watiyogo kaka e yo mar luok, watiyo kode kaka luoko lewni, luoko sande. Kogi nitie sometimes modung'e ka seriously odunga kabisa but samodung no but ji tuome atuoma kech ji kaka tang timonge. Nok mar pi koro miyo dang' ni omako jodak e boma ni ka gimanyo kuonde ma ginyalo yude pigi maler ma gikonyorego. Dag pi maduong' manitie dho wath ma Kogenga ochung' maonge gima dhi e nyime ka kuonde manoketi ne jopiny mondo kawi pi sani koro tuo ka mene to koro chuno mondo many konyruok e nam Lolwe pigi ma giwacho ni nyalo miyo gi tuoche. Sani watiyo gi pi nam. Pi nam ni neno kaka nam olil. Oula inlets mag nam nopong' nokelo pige molil moa oko. Pi nam ni olil, ok nyal modhe, ok nyal ted kode. Pi mowinjo watedgo winjo bed ni aka water. Sirikal mar Homa Bay County ong'iyane na wach pi nikech ngima ok nyal dhi mbele ka pi onge. Pi watiyogo, wamodho, watedogo, waluoko to ok wayude e sama kare. Koro wakwayo mondo government kata county government mondo okelnwa pi nikech pi wayudo ni mine tiyo gi pi e yore mang'eny. Jatatije kambi ma ochune keyo pi Mawasco Thomas Nyonje wacho ni sani koro gitiyo gi sola mar go pi ne jopiny kata kamano ok onyal romo ka okoni gowi mar milion 19 ma Kenya Power bandho sirikand kaunti gisechako chulo ka okoni chenro mar keyo pi ne jopiny dhi duogo e wang'e mapiyo kaka nyalore. Chan ma wan godo maduong' en mar stima nikech gik ma watiyo godo, motors mwatiyo godo to gi equipment mwatiyo godo rely on stima 100% to kendo gi consume stima mang'eny. Wa improve on solar marwa then dosing system marwa mane rely on electricity 100% wa connect kendo sani kuro tiyo gi solar ma wanyalo produce e yo maber. Gowi te ma wan godo mar jo Kenya Power en milion 19 ma en pesa ma ose accrue for many years ka ne pok ochul. Koro gidwaro ni pesa ni chule te dichiel. Koro ne wa gone gi badwa piny mwanyisogi ni wasechulo gi pesa matin koro giyienwa mondo gimiwa stima kapod wachulo mamokogo. Midhiero mar pi masani koro kwako boma ma Homa Bay ka ndi keto ngima jodak marach mokalo kaluwore kod pige mochido masani koro gitiyogo kawuok e nam Lolwe. Kwayo margi ne sirikand kaunti ma Homa Bay ka ndi mondo yutiekre gi Kenya Power mondo chenro mag go pi odog e wang'e. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Yuto mag puothe omedre pacho kae higani gi 7% higani kipimo gi higni 3 mokalo kama bende okelo medruok e kwan omenda ma piny Kenya oyudo e higa mar 2023 okalo kuom yuto mag puothe. Kata kamano kwan rech ma iluwo e nembe mathur kae to dok piny. Man kaluwore gi report mar Kenya National Bureau of Statistics KNBS ma bende oyango ni piny Kenya okelo mauta matine pacho kae higani. Higa mar 2023 ka bende kwan jogo ma otudne gi teko stima miech gi bende koro odok piny. Report no ma ogol gi duol matimo nonro e pacho ka Kenya National Bureau of Statistics onyiso medruok e yuto mar puothe pacho ka gi 7% higa mar 2023 ka medruok ma kama pok none pacho ka higa mar 2019. Pur mar chayo kelo omenda mar siling bilion 176.3 higa mar 2023 ka ipimo gi siling bilion 156.7 e higa mar 2022. Niang' no kelo siling bilion 34.1 higa mar 2022 ka ipimo gi siling bilion 28.4 mano yude higa mar 2021.
Yuto mar oduma omedre koya siling bilion 7.9 higa mar 2022 nyaka siling bilion 11.3 higa mar 2023. Maua okelo yuto mar mo siling bilion 153.7 e higa mar 2023 ka ipimo gi siling bilion 147.1 e higa mar 2022. Yuto mar chak bende omedre koya siling bilion 36.8 e higa mar 2020 siling bilion 41 e higa mar 2023. Kata kamano, yuto mar kahawa to dok piny gi siling bilion 7.4 nyaka siling bilion 19.9 e higa mar 2023. Kenya National Bureau of Statistics oyango ni kwan rech ma iluwo e pacho kae odok piny gi 7.1 ka oya e tan 173.7 e higa mar 2022 nyaka tan 161.3 higa mar 2023. Yuto mar rech bende odok piny gi 2.9 nyaka siling bilion 35.9 e higa mar 2023. Report no bende yango ni 9 mar piny Kenya emani kod bunge kod yiende kata 91 onge kod bunge kod yiende. Yuto mar mwandu ma igole bolo odok piny gi 4.3 ka oya siling bilion 35.2 higa mar 2022 nyaka siling bilion 24.2 higa mar 2023. Yuto mar mwandu mar nyinyo mag titanium odok piny gi 14.3 ka oya siling bilion 28.3 higa mar 2022 nyaka siling bilion 24.2 e higa mar 2023. KNBS bende oyango ni mwandu mag petrol ma ikele pachoka ne odok piny e higa mar 2023 gi 7.6 nyaka tan milion 4.3. Kwano ganda ma otudne gi stima miechgi odok piny ka oya megawatts 3,321.3 e higa mar 2022 nyaka megawatts 3,243.6 e higa mar 2023. Dwaro mar teko stima e pacho kata omedre ka oya gigawatts 12,985.4 kuom saa ka saa higa mar 2022 nyaka gigawatts 13,423.6 kuom saa ka saa higa mar 2023. E higa mar 2023 atamalo 83.4 mar teko stima ma itiyo gi pachoka ne olosi koya kuom mwandu ma itiyo godo nyadinwoya kata renewable sources. Ka higa mar 2022 atamalo 85.4 mar teko stima ne olosi ka oya kuom mwandu go. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Riwruok mar jochiw thieth matiyo e lab Kumlo dhi nyime kod ng'anyo margi e boma ma Nairobi kawuono. Jochiw thieth go osebedo e ng'anyo ka ywak gi maduong' en mondo mi sirikal oyang gi kaka achiel kuom riwruoge mag jochiw thieth e thur ka. Nyakoro mgajwang' watudre gi reporter marwa Emily Chebet abende miyowa gino matimore. Emily, thank you for your time. What's the latest concerning that demonstration right now? Kindly bring us to speed, Emily. Thank you so much, Lydia. We're here at the Ministry of Health here in Nairobi, where the officers from the medical laboratory officers have been demonstrating. This is their 50th day on the street, and they've been striking for 50 days now, and their complaints majorly is that they're saying that the Ministry of Health and also the county governments have failed to listen to their what they wanted them addressed. And the major issue they're talking about is the allowance, and they're saying that they're getting 3,000 Kenya shillings, but they feel like their environment where even they're working, they do not deserve that 3,000 Kenya shillings. Another issue that they're talking about, there was a time that they sat down with the Ministry of Labour and they were instructed to meet with the COG and also the Ministry of Health. But according to these officers, they're saying that nobody or no one has ever come to the table from those employers. And also they feel like they want to be recognized as a union, and that they'd agreed before, but only putting pen to paper has been an issue for them. And right now I'm just standing here with Nicholas Odipo, who is also the chairperson of the medical laboratory officers, just to tell us what is happening and from here, so what next, because it's been 50 days of nothing is happening. So Nicholas Odipo, welcome to Ramogi TV, and tell us what has been happening all this time. Mana kako wachnu noero, an iluonga ni Nicholas Odipo, an e jakom maduong' mar Kenya National Union of Medical Laboratory Officers. Kawuono wan e ng'anyo, kendo ma ng'anyowa mar ndalo 50 ka wabiro e migawo mar thieth kaendi mondo walos winjruok kodgi mana kaka nwaketo e obokewa kane wadhi e ng'anyo. Mokwongo motelo ne maendi
ne wadwa ni mondo jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha mondo osign kodwa gimiwa luongo ni recognition agreement. To sani ndalo 50 ka wan e mgomo, Susan Nakumicha otamore bedo kodwa piny mondo wasign gini mondo jowagi odoge e tich. Ok wang'eyo gimomiyo otimo kamaendi, ok wang'eyo kata na nyadhi kata chaya manie chunye momiyo oneno ni ok onyal kawo joma tiyo e lab gi eki mondo osign kodgi recognition agreement. Omiyo wan pod wabro medo ng'anyo mana kaka nwasebedo kwa wacho mbele kanyo ero nyaka chieng' moro achiel jatend migawo mar thieth Nakumicha yie ma sign kodwa recognition agreement. Mar ariyo, e migawo kaendi nitiere migepe mopogore opogore e migawo mar thieth ka. To migawo motelo nwa kaka wan jo lab, nitiere jok mondiki ma onge tiegruok makare mag lab. Omiyo ma en gima watamore mwaumo iwa piny. Ma gima bro matimore kaendi koponi gigolo wa Kenya kaka gijawachoga ni yore nitie adek. Either ginene to moko makian biterie polo, koro koponi gitero wa polo kende eka ng'ano bro bedo e migawo ni eri. Ka pod wangima kendo Nyasaye omiyowa yueyo, pod wayueyo kaka wantie ni, ng'ani ok bi bedo ka nikech ok wanyal bedo gi piny ma itimatima gik moko ma ok oluw pend chike. Chik nitie maber marito weche mag pimo ji e Kenya ka. Ok wanyal kelo jalibambla mondo bi oket chike ma govern kaka ji onego bed ni pimo ji. Mano gima ok wadhi yie kata dichiel. Mar adek en ni doho e higa mar 2019 doho notamore ni ng'ata moonge tiegruok e medical lab ok onego pim tuo mar ayaki. To pod wan ka ma jo klas 8 oket ni pimo tuo mar ayaki, jo form 4 oket ni pimo tuo mar ayaki. Wang'iso jatend migawo Susan Nakumicha to gi migawo mochung'ne weche pim mar ayaki NASCO ni saa osechopo mar wach midoni eri gima ne dono wacho ni nyaka koro luwe mundik jogo ma oseyudo tiegruok manigi license mar pimo ji. Ma e gima wawachonu, katuyie katutamoru to ubiro timo mana kamano nikech doho kosewuoyo to onge machielo minyalo ginene godo. Ero kamano. Yeah, thank you so much. So this is what they are saying, and Lydia, just to insist, they're saying that most of their issues they failed to be addressed, and they feel like maybe the government or the Ministry of Health is not taking them seriously, and they are vowing that they will continue on the streets until their issues are solved. Back to you in studio, Lydia. Thank you so much, Emily, for that report. And of course, we'll get more from you for our viewers at the end of the day. Thank you, Emily. Nakora mugajong wadhi mbele gi weche gi manyien kabinde pod wang'eyo mago motendore kod thieth atere nyaka kaunti ma Baringo kama midhiero mane okwako molo familia 10,000 mawuok e kaunti ma Bomet kaluwore kod nok mar pi e kinde ngaji ochope giko bang' gavana ma Bomet Hilary Barchok sidayanga chenro mag keyo pi maler kagiriwore kod riwruok mar Kenya Red Cross. Kolose yepo ayanga mar chenro no e Boito Kapset e kar chung'od bura ma Kono Inon. Barchok wacho ne jopiny ne kalo e midhiero modhuro kagi manyo pi maler ma ginyalo konyore godo. Omedo ni yudo pi maler biro konyo jopiny to ahinya ji mago mantiere kod jamni e nyawo chiemo ma oromo ne jamni go. Kata kamano omedo kwa joma chunygi ler mondo mi omed riwre kod tieko chan mar pi maler magweng'go ma Bomet. And we are working in a very structured manner. We have what we call Bomet Integrated Development Program, where we are working on 3 thematic areas: mambo ya maji na environment, mambo ya afya na pia mambo ya livelihoods. So Chepangang Water Project is one of the area where we have received a lot of support from Kenya Red Cross, na tumeweza kumaliza phase 1 kutoa maji from the intake baka itoke nje ya forest. So leo tumekuja ku launch the second phase
of this project. Hii ni kuweka pipes all the way extending to Kapsed na kule chini mpaka kwa matanks ambayo already they are serving our people. Kwaya Bomet Nyakora Mgajwanga duoki kaluwe gwenge marongo yuaroke wilo homoche kinda pinyo wacho mar county wa Migori kod jaket mwandu moyangi kaka Pristine Holding mabende koro larolo maromo eka 0.3 mayande osebed kaitiyo godo kaka stand mar geche marongo kane poko dara stand ne Joju mantiere kod ler koya county ma Migori. No mano osebed kaitiyo kaka stand kata bus park mar geche kuom higni molo 10 kane pok oger ka chungo geche machielo e boma Rongo koro ilaro. Tarik 16 mar dwe mar 5 mar higani joala e bwo kambino ma ong'ere kaka Pristine Holding ne odhi e doho kawacho ni loni mare kendo doho ne ogolo chik mondo loni ma piny owacho mar kaunti ma Migori dhi e nyime kod chenrogo mag gero kar yweyo mag oganda ma ong'ere kaka Recreational Park. Kik piny owacho mar kaunti ma Migori dhi nyime kod chenrono ka irito kes. Ka gitimo kamano magisechungo waka lakini contractor mna miyo thuolo ka ni bed gi chien rit ang'o rit mondo wach ne yo makare ke jana adwaro luwo chike mag thurwa ka ke chike ema biro konyowa ok pa mara an individual ka dene en mar sirikal ang'o miyo nja gidar ka gidhi bathe kocha dak ne gijer stage ka e seche mabende koro rito do mondo koro winj kesni moko kuom jokanyo mag kambni mar ohala odiochieng' manyoro ne obago ng'anyo ka giwacho ni kaunti ma Migori dhi nyime kod tiyo kod loni. Wayudo plodni mwaka 221. The former governor Okoth Obado ema nomiyowago. Koro ne wasiko wandiko barupe ne county government mondo gol jogi. Gigolo jogi mos manyaka bang'e to gidhi gigolo gite. Ka gisegolo gite to wabiro ka. Piny owacho mar kaunti ma Migori ka otele kod apisa maduong' e migawo mar lo e kaunti ma Migori Andrew Mwera oramo ni loni en mar piny owacho mar kaunti ma Migori. This particular parcel is a public land that does not belong to individuals. We have been hearing issues here and there that this particular land ownership is in doubt, and that this particular land, there are specific people who are saying that this particular land is theirs. From the integrated development plan for Rongo sub-county that is running for 10 years, this land has been earmarked for the development of a recreational public park for Rongo municipality. Mwera wacho ni chenro mar gero kar yweyo mar jopiny dhi nyime ka tielo mokwongo en chielo loni kendo keto rangach. Ywaruok ma kamae biro e kindeno ma migawono mar lo e kaunti ma Migori wacho ne gikedo kod jogo matemo yako lopego mag piny owacho. We are aware, we know there are specific cartels who have been disturbing us specifically to do with the matters lands. They work hand in hand even with the people that are working in the county government. They have been giving us a hell of work on how we are supposed to be proceeding in doing our activities. What I want to assure the general public and Kenyans at large is that all land that is public is going to be used for public purposes. Nyaka sani gimerito ni dono marongo biro golo chik mane kata ng'eto ka otende kod loni ma ilaro. Do dhi chako winjo kes mar loni tarik 30 mar dweni. George Juma, Ramogi TV, Migori. E chenro mar ng'e gwenge wa Jumani Nyakora Mgajwang warango sigand gweng ma Makalda ma yudre nyatike e kaunti ma Migori. Nying mar Makalda no chakore nade. Wawinjie wach ni koya kuom reporter marwa Millicent Adhiambo. Nyakora Mogi, en tich ariyo manyien kendo arwakini machiegni e tielo machielo e chenro ni mar ng'e gwenge wa. Kalapaplo mar ng'e gwenge uke kaunti ma Kisumu. Ofuyo modhio pio e kaunti ma Migori e gweng ma iluongo ni Makalda mayudore e sub county Manyatike. Ka isewinjo gweng miluongo ni Makalda, bendi isepenjori gimomiyo kamoro kata gweng inyalo chak ni Makalda machiegni. Mana kaka pile mokwongo wachako kod paro mopogore kowuok kuom jodak ma Makalda mondo ginyiswa ni to ginto ere gimomiyo giparo ni nochak gweng'ni ni Makalda. Makalda nochakore chon, nochakore gi kwerewa
manitie chon kabisa. To Makalda kane ochako tiyo en kama pesa nitie wagunda nobire mwaka mar machon kane winjo kaka wuon no pime nochako chon kabisa. Amando pokwa wuoyo gi wuonwa kaka ne migilu ni Nyatike. Wan gi Makalda to gi Nyatike. Nyatike en as a whole sub county to Makalda to wan Makalda area. Nyakwara Mogibang winjo paro mopogore kowuok kuom jogweng' ewi gino magiparo mademi chak gweng'ni ni Makalda. We koro wawinja nena ni pach gigo bende ket kod mar jogo kata noa kuom wasungu colonial kipindi mar colonial nitie mining mane timo ka to jok mane ka wasungu mane nika mano biro gi nying mar Nyatike to biro gi nying mar Makalda. Mo nying mar Makalda nodung ka gisedhi to nying Makalda nodung. Wasunge mane nika ne gen nying nitie Mark tim sungu miluongo ni Mark. Koro ne gigo biro through nying wasunge go. Kata Nyatike ni tim sungu miluongo manotike mane Nyatike ne Nyatike. Koro magi gik mane kelo nyingo eko. Bede division mobedo Makalda division. Koro en nying ma koro jopiny tiyogo kanyakla achiel. Koro en Makalda division. To Nyatike Makalda nochak gi wasungu mag diere koloni 1930s kono nyaka 40s. To gima nokelo wasungu ne en kunyo main mar gold. Koro ne gitiyo bang'e ne giwuok to ne gin man gifwenyo ni gold ni e iye ka nikech wan wakia gimoro amora. Bang' winjo nonro kotero kon kaka nying mar gweng' mar Makalda ne obiro. We koro wawinja nena ni Makalda ong'ere kod wach kata tim mane. Kite gimong'ere ahinya kama nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Wasungu notiyo to noweyo bugni ka. Koro bugni go jopiny ochako donje gi rieknigi magi chako timo weche mag mining magi gike goldi go kendo koro gikunyo goldi nyaka sani pod gidhi kode mbele. Makalda ka ne onyuola ka yudo ka gima dhi mbele ka korka weche mag dongruok ne gin mana weche mag goldi. Indego wasungu ne osedhi. Nyaka ge samo wueni endi pod goldi dhi mbele. To gin dongruoge mage ma jogweng' ma Makalda kwano. Lokruok manosebedo go chakre kipindi nyaka sani en ne wayudo offices mag sirikal ma wan godo ka. Mako wayudo office maka DC maka DO magi koro nitie iye ka to gi chief town be koro nie iye ka. Mago gik mano yudo tok kane Makalda no noserumo. Koro nwadong kode kamano. To dongruok ma en godo inyalo ni ng'ato golo mining kacha to dhi timo go gire moro ma ber. Dongruok man ka en igole gold. Kosa gold to biro kaka sani koro sani joma tiye maber mang'eny gin jo China. Gigolo gimiluongo ni copper, gigolo gimiluongo ni gold piwa, gitimo gik miluongo ni kidhi e site gi gitimo gik mang'eny. But sani koro waneno ka wabedo gi pogruok nikech dongruok waneno ka nitie en kigo ohala jokuoge onge kiang'o gima timore go onge. Ei dongruoge magikwanogo bende gin kod rem kosang'o maduoko gweng' ma Makalda chien. Dongruok ma Makalda osekelo kata ka ochakre chon othin kabisa nikech waneno ka gik moko mithoro chak kuondegi gin mana gik mana mathoro fail. For example kata ka kochak gimoro to ok dhi mbele nochak ma university ka university no bende pod ok dhi mbele en gimokwamo. Mar ariyo nokelnwa lam ni wacho ni lam biro e Makalda ka komakore gi weche mag goldigo. Ka lam kende ma Masara nyaka Sori emokwamo pod ok nyal dhi. Iyudo ka samoro pi odinore ji kocha ji luoro mana yo ageng'a kocha. Rach beno rach en gima sani koro bedo mar repaired. Koro weche mag goldigi eno jok ma benefit kuom weche mag goldi inyalo yudo ka gin mana jotelo. To wan kaka jok ma ok tie goldi ni gima nyalo konyowa en mana niya ng'ato tie goldi to agolo ng'ato Makalda ka katero kata osiri gi siling 50 mano jok ma tie goldi ka. Mago achiel kuom gik ma goldi ni nyalo konyowa godo. Koro mago gik mane wakwayo ni jowa mane ka investors machalo kaka jo China ma bino camp kuonde wagi donge ginyalo kata losonwa gik moko machalo kaka ginyalo kunyonwa yepni ginyalo yawonwa skunde kata ginyalo mana geronwa osiptal mondo wane ber mar Makalda mar goldi mane Makalda ka. Midhiero masani koro wakale Makalda waka en midhiero mag weche mag land maka misungwe mano hongo e kipindi manokalo
Koro seche gi nodong' e lwet jopiny, sirikal pod tawala go. Koro wan gi dictatorship mang'eny, gik mitime ok itim ka un e thuolo nikech ne lwet sirikal. Jotelo matiye ma seche moko hinyo wan nikech inyalo ka jotelo go seche moko mako gi jo China. Ka gisemako gi jo China, gin ema gibenefit. Koro joma ya kaka wan chien ni wayudo mana matin, onge mwayude seche moko. En mana koro yuto ni mathin no ema miyo koro kidhi kwalo giri ng'ato. The first thing momiyo onge dongruok chalo kama en niya, plan mar Makalda inyalo suggest ni tim giri moro kacha, bang' mano tidiyudo ni plan onge kanyo, iwinjo. Koro mane mabro chapi momiyo dongruok mar Makalda bedo ga chien. Sirikand kaunti no biro machiegni gi Nyatike ka mondo okel masinde mabeyo manyasani manyalo tiyo kendo nyalo pen kuonde mag goldi mondo bed malach maber makata ka jitiyo to ok ni goldi odino ne ng'ato, goldi onego ng'ato, kuonde ma tiyo go nego ng'ato mondo Nyatike ogerre. Koro jok moko bedo ni obiro puonjo Nyatike nikech pesa giyudo to pesa ni ok gispend e yo maber, yudo ka thothne rumo mana e baa gik moko ma ok odhi kare. To ka gitiyo gi pesa ni maber to Nyatike nya dongore kendo gedo nyalo dhi mbele maber e Nyatike. Nyakwaramogi gi kanyo imwachopo godo e giko mar telo makawuono e chendo ni mar ng'e gwengewa ka juma manyien bende abro duogo ni kod nondo mar gweng' machielo, omiyo kikidhi mabor medikete mane wang' joy mari mar Ramogi nikech kae ema nondo mar gweng' misegombo winjo ibro yude giko kone duto. Oriti masani nyinga Millicent Adhiambo, kata kiero inyaluonga ni Nyaboma. Are you ready to turn your Skizzer-tunes into cash? Dial *487 *3#. Choose your favorite Skizzer-tune, confirm, and enter to win big. 50K daily, 100K monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skizzer-tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skizzer Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skizzer Tune, Skizzer Chapa. Terms and conditions apply. Wash your clothes with Toss Lavender to leave your clothes with a lasting, irresistible freshness. Win big in seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaweka shilingi 100, kaliwa hiyo 100, nikasema nikakufa moyo. Hii mara ya 4 nikaweka shilingi 100, kaona napanda yapanda ikafika 500,000. Nikamusisha msichana wangu mkubwa, nikaniambia dadi, toa hiyo, usiache, toa. Nikasema wacha tu niendelee tu kucheza, ndio ikafika 1.4. Nimefurahi, yani hata nimeona ni Mungu tu. Kuna mali nilikuwa nimeshikika ma school fees hivi, alafu na mjengo wangu kidogo ambao nilikuwa nimeuanza, Aviator ni iko sawa kabisa, iko chonjo. Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. Nyakwaramogi negin ji mahumbgi ne lach kanegi loso oganda ne chiko itgi bende kama negi kalie weche ne dong matho. Nuna nigo kot kamoro kachacha nogoy asa madwa wache to go kot to jibiro te Noero sort out dispute. Kata kamano oganda osepenjo ni gin kanye to gitimo ang'o, to mosenindo anyuola gi paro gi nade. Igni mose kalo ne gin jok ma ideo to kata mana sigand gi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyo gi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino magitimo. Riuri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye tich ang'wen saa 3 otieno. Kik bai.
Oganda mar soya awacho ni otimo maber e chiegni lope te. Lo manywa marateng' miluongo ni lop pamba bende otime maber kabisa. Lopo makwar miluongo ni lwala bo time maber. Kata kuoyo ok otime marach ahinya, to lope ariyo go to otime maber saidi. Kothe mag soybean ng'eny, lakini korwa koni matimo maber ahinya wan gi AC Salama, SB19, Nyala gi Saga. Chiro mar oganda en chiro manitiere. En chiro ma ok ibatisha. It's time to strike back. Radiant Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company.